Very soon, Mano ma en puonj. Weka ngoma. Kanena yudu nyadu na tiena mama. Ariyo kanyo. Pili. Wapi makofi ya Otieno Aloka?
Toyako yiti mi alani. Omeru yarkai. Nama wapidu. Timu. Apunu punya demi Uganda. Ochiko ganja. Otieno Aloka chakotu mamoni mianokona waya mojonya Aloka dojonya Siaya lego Kijana matani olokore Kijana matani olokore Kimando kangara koda chupa koda musa Koda ke pancho Kendoro lone minu kachiege Jakuwa ero wajimano kuala Jakuwa ero wajimano kuala Okuala dokadanga makuale Bede onge uwaro Yarara jo ero wajimano sera Yarara jo ero wajimano sera Sera dokadanga mabere Bede onge uwaro Rabondo ero wajimano liala Rabondo ero wajimano liala Liala Tokata yer bidi alo bidi wapiduri
Shalom.